Wadhi nyime nyaka Ramogi jodito mawuok e kaunti ma Samburu chako chenro mar chiwo puonj ne nyithindo kata ojende mag rowere ma yawuoyi mar gayo medruok mag iye ma ohiu keny machon kaachiel kod tero nyithindo manyiri nyange. Rowere ma wuoyigo midendo kaka morans osebed ka iseyo kaluwore kod achiedh nade ma omako gwenge makono. Sharon Ng'ao nigi ler mar wachno. Ma en gweng' malocho. Rowere gi mong'ere kaka morans mawuok e dhot ma Samburu nitiere e bura e boyien, bura ma gitimo gi jodito mopogore opogore. Rowere gi ochopo e bura ma kama mondo giwinj puonj ma ichiwo gi jolony mopogore opogore. Puonj kotenore gi gayo medruok mag iye ma ohiu, keny machon, kaachiel kod tero nyithindo manyiri nyange. Rowere ma yawuoyi gi osebed ka iseyo kaluwore gi medruok mag timbe makamagi, ka gilero koso ng'eyo margi kaluwore gi achiedh nade ma timbe makamagi jakelo. Tujapata mwenye ametufunza basi kutuambia hata hii ni mbaya na hii inakujaje, watu wengi hawajui basi inakujaje. Sasa hii leo basi at least leo basi tumepata tu basi kuambiwa ukweli na tukajua basi kitu ni mbaya. Kama warani wamesema kwamba ni kitu mzuri sana na ameshukuru sana Finland pamoja na washikadau wengine wote ambao wamefika hapa kuja kuhamasisha na kufunza warani wetu mambo ya anti-FGM, mambo ya early marriages na mambo ya HIV. Thothgi osingoni ok gibiriwore e timbe mar donjo e keny gi nyithindo manyiri ma ikgi tindo. Kitu ya kuoa wasichana wadogo. Sasa siku ya leo tulimfunza vitu kama hiyo. Sisi warani tuliamua hatuwezi kuelewa watoto wadogo kama hiyo. Sisi kama warani tumeamua hatutawapatia wasichana wadogo mimba. Mpaka ile wakati itafika tutaoa. Na tena tumekubali ukeketaji tumekataa. Joseph Lengopito, miyo majahocho kaachiel kod jalup komishona ma Samburu West George Murage, wacho ni ber mondo gilos gi rowere makamagi, kaluwore ni gin ema ginyalo dino medruok mag timbe makamagi mosebedo ka medore kind oganda modak e gwenge mag Samburu. If you talk about child marriage, if you talk about FGM, they're the perpetrators. In this I mean that the ones who are giving these girls pregnancy. And if you talk about FGM, that they're also group that it is bringing stigma because these girls are asking, have the Morans accepted us? Will they marry us when we are not cut? Felt that by talking to them, they are ready to change their way of doing things, their behaviors, and we believe that these things are going to drop. Basically, issues of HIV and also young girls are getting pregnant at a tender age. Bang Romono, rowere ma yawuoyi gi ne ochiwnegi mich mar chiemb jamni. Sharon Ng'ao, Ramogi TV. Piny owacho chako chenro